Oyi morenyi kwa Ramogi kama na nyaku kiti Ramogi TV kaone wangsai chindu mara ngich welo wantire kagi Wilson Ochuka Jakabuoch Kobita ankaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakuwar guok ocha pesa magyoche manyien mawana Manyithi Ober Boys School negiyudo accident kamilongo ni Holo to nyithinda adek otho. Ji ang'wen kamoting'o jopuonjre adek otho e masira mar ndara motimore Nyakach kae gwenge ma Mbita bende jopuonjre ariyo yudo hinyruok e masira motimore Mbita Junction. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. Jatend piny William Ruto donjo odichienge mar ariyo e limbe mare mar Masawa ka komachielo to Justin Muturi seye ni wechege gin mag miriambo. So I've applied, I'm really in that if I get this opportunity, we will serve Kenyans boldly. Od buro medo ndala 14 ne aputi machuogo duol mar IEBC mondo titijgi makare. Kamando winjo pachieri adeka uchiel nono mondo winjane no paro dang weche maongo kaendi to kawuono nyikwa Ramogi wan gi weche mainyo chuny wachaka ne jarit mar Raila Odinga ma bende osebedo kode kuom higni mathoth George Odiwuor owito ngimane kawuono. Ripot yangu ni George no owito ngimane ka oyudo thieth e hospital ma Nairobi West Nairobi ka kama osebedo ka itemo timne resruok bang' bedo matuo. Nonro lero kaka George osebedo ka chiwo arita ne Raila Odinga chakre higa mar 90 kendo tho mare omako kweth moteno Raila kod buok. Jachiw wach e lo ODM Philip Etale ondike mbui ka nyiso buok mare. Jakom duol mar nuclear Edick Omondi Anyanga bendo nyiso kuyo e wi tho mar George mawacho ni osebedo siepne kuom thuolo malach. MCA ma Kileleshwa Robert Alai bende en achiel kuom jotelo ma ochwalo ote mag lit e wi tho mar George Odiwuor. Jafwambo marwa Eric Owenga biro bedo ka miyo ripot e wi chal mar wach no, en wach ma moko aji te gi buok, wambe wan gi buok kaendi kendo watimo mos ahinya ne familia mar Raila Odinga, ne familia mar George Odiwuor, ne osiepo kata wan bende lamo ni mondo Nyasaye omi chunygi kwe gir Nyasaye iwacho ni onge gi makosa. En wach momako ji gi buok ahinya. Jotelo duto moseng'eyo Odiwuor chakre higa mar 90 nigi kuyo nikech en gima otimore apoya. Ok wang'eyo ni en wach mane, tuo mane manja tuoe, mak mane wang'eyo ni en chinchen hospital Nairobi kaendi to nitemo rese to ok winjo ni koro sani owito ngimane. Pok wayudo ripot moro amora koa kuom familia mar Raila Amolo Odinga. Kwa wayudo mano to wabiro kelo iru kaendi. Jafwambo marwa Eric Owenga bende biro miyo wachno bang' dakika moko matin mondo winjane ni ochopo kanye, tang'o motimore te inyalo res nang'o. Watimo mos ahinya ne familia no, wamedo lemo negi kaendi kendo wabiro bedo kod kanyachiel. Pod wan mar weche ma medo hinyo chunyo kama koni kawuono kendo odiochieng' maber ahinya. Ji ang'wen kamoting'o jopuonjre adek kod kondakta mar matatu owito ngimagi e masira mar apaya manotimore kogwen mar saa 11 okinyi ma kawuono e alwora ma Kibuon e Nyakach, apaya ma Sondu Katito e kaunti ma Kisumu. Mana kaka ripota mar Millicent Adhiambo bende leronwa masira machielo bende noyudo jopuonjre moko e junction ma Mbita e kaunti ma Homa Bay. Rombi mag lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma St. Joseph Nyabondo e Nyakach sub-county kuma ringre jopuonjre adek ne okane tok rado gi tho mapoya e masira mar apaya manotimore kogwen ma kawuono kane giwuok e skul primar ma Ober Boys mayudore Oyugis, Homa Bay County tok loro skul ka gidok pacho. Gilite chunygi, jonyuol mane owito nyithindgi e masirano yango bok kod kuyo mogonegi tach makoro masirano omiyo gi ngimagi. Nayudo simu gokinyi kokoa kuom jatpuonj mar klas Ober Boys boarding to kora ne mondo aringwa bi hospital nyithindo oyudo accident. So aringa biro ka tayudo ka nyathino on the spot. Nayudo simu gimoro saa 11:40 ko kuom polisi manogocho na ni nyathi nitiere nyithindo noyudo accident to itero gi hospital makama. Koro ginyaka sani nyathina yes respond lakini pok to biro masawa ahinya.
En richieng mar mudho kawuono ne an. Kuom ito nyathina mageno, the only boy, class 7L, Venda Winotieno Matete, a very bright boy. Na wuok kode on Sunday. In fact, nadhi nyaka school magocho ne class teach. Nagocho nyaka en master nadhi apik mondo akaw nyathi. He denied me. Nyithinda adek otho to moko go kel kaendi. Mano yudo injuries e wich to gin stable condition, but nitie achiel mooro referral JTRH at least ok stable sana, but ong'e ni obo yudo thieth maber kochopo kuno. Giseyo tem skund primar ma Ober Boys kuom negolo jopuonjre go kogwen mondo dhi pacho. Kata kamano, temo mar tudore kod ten skundno ewi wachno ne ogore e lwanda. Na yudo reports kogwen accident manotimore ne nyithindwa. Gisani nyathina ngima. Agolo Nyasaye erokamano. Ongima. Nikech nobet chien matin. To koro school yawa. Ere gimomiyo ugolo nyithindo saa 10 gokinyi. Ang'o mane ok unyal rito mane miyo urikni golo nyithindo? Nikech koro iyudo ka nyithindo sama ne giwuok ne mudho kendo iwinjo ni nyathi achiel ema noringo to dhi okwayo kony kuom mieche ni mondo bi okony. Jonyuol kaachiel kod jopiny bende koro siemo wang' weg matatu kod derepe mondo owe telo jowuoth moyo kwan mowinjore kaka chike marito apaya dwaro. Gari monego ting' ji 14 nyalo ting'o ji 25 kendo nyithindo wacho iye ka ni gino ting' gi 22 to jomadongo 3 udich gi pesa koso udich gi ngima nyithindo. Ok wamor kendo wach malit. Especially the PSV wabedo motang'e wayo kech ji wito ngimagi apaya e yo moko winjore. Gimoro timore e skunde wage ni kasa miloro to driver mora nyalo biro nodwa ting'o nyithindo tero dala. En driver maonge lony motegno. Miyo adwaro ni mondo jomonego chung' ne yore mondo ng'e ni tieko accidents ok en mako jomosetime kende. En keto migawo mar geng'o accident kapok otimore. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, ji 4 ma oting'o jopuonjre 2 masomo Mbita High School bende ne oyudo hinyruok bang' masira mar apaya mane ojukogi Mbita Junction e apaya mawuok Sindo ka ochomo boma ma Mbita okinyi ma kawuono. To wachore ni nyamburko mar saloon kano ne lose control ba otumo gi katokgi. Koro kuom nyithindo 2 mag skul gi, achiel mohinyore sana en e ward 1 marwa kanyo, kendo sani itimo ne thieth kata sama ni watere picha mar CT scan. E kinde ni ma jopuonjre mano yudo hinyruok dhi nyime kod yudo thieth, jonyuol gi koro kwayo weg matatu mondo ne seche duto gilure kod chike mag rito apaya kaka wetielo jowuoth mokalo kwan kaka yor geng'o thoe mayudore kinde masiche mag apaya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyabondo, Kisumu County. Watimo mos ahinya ne jowa ma jonyakach mowito nyithigi. Walemo pile mondo Nyasaye omiu kwe. Joma ni Mbita bende walemo negi pile mondo mi gichang mapiyo. Kwa kanyo weche ma hinyo chuny ahinya jokama. Koro wadhi ane weche mag siasa kae ni jatend piny William Ruto okoni obiro dok ne osiep mare kod oganda ma masawa mar Kenya kaluwore ni oseloso osiep mare kod gwengego kuom thuolo mar higni 20. Ruto koni onge ng'ama biro pogo kinde kod oganda ma Mount Kenya kata matin. Ne olose kinde limbe mare gi Kirinyaga kod Meru, kama bende nosieme achudhe ma yako yuto mar jopur gi ohala. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane? Ka olose kinde limbe mar odiochieng' mar 2 masa mar Kenya, jatend piny odhi nyime kod limo kaunti ma Meru kod Kirinyaga, omedo dhulo iro mare Mount Kenya kaka yor yaro mbi mare. Ruto ne omaka men kod jalupne machon Rigathi Gachagua kendo kone ni osiep mare kod oganda ma Mount Kenya moko motwere kapata ge dhot kendo onge jalno biro wanyi kuom jo Mount Kenya ni maro moko kanyo kongude molanyore suvria. Nyinyi watu wa Meru, watu wa mulima hapa, mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki. Sasa mimi ndio deputy wako, na hao watu labda bado hawajazoea,
ya kwamba deputy ni mtu yao hapa jirani. Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, hao majirani wangu. Nataka nikushukuru na nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais, kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidia rais. Jatend piny nomero ni obiro chwado tich motegno kaluwore kod sir moyudo masa mar Kenya. Ruto okone ywak ogwalok nomone modho kendo tich nyaka chwade Mount Kenya. Mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba vile mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na mimi nitawaheshimu, nitawafanyia kazi mpaka mshangae. Hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Tutetee miraa yetu tukiwa pamoja. Tufuate rais wetu kama Wameru tukiwa pamoja. Akituambia right tunaenda right. Akituambia left tunaenda left. Ruto bende ogorore motegne wach pur mar miraa kendo golo siem mager pino ne achudhe mag mibadhi mabago yuto mar pur mar miraa ne oganda ma Meru. Wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na cartel ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi rais niko na experience kidogo. Jatend piny omedo singo dongruok kotele ya dongruok ma keyo pi e alwora ma Mount Kenya e kaka yor reso chal mar pi e gwengego. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migawo machon mar jotije sirikal Justin Muturi to wacho ni jatend piny William Ruto ne oriembe tich kaluwore gi chung' mare motegno ewi lal kod nek mar rowere makwedo sirikal e mbui. Ataro kod weche ma jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni buch jotend migepe osetwak ewi wachno. Muturi okwedo wach makamano koyango ni buch migepe nyaka sani pod ok otwak ewi lal mar rowere. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero nowacho ni Amen mar siasa kind jatend piny William Ruto kod Attorney General machon JB Muturi medo chweka koth mar ajiki bang' JB Muturi wacho ni Ruto riembo kotit ewi weche duto ma owacho. Ka otwak kod jofwamb weche e bore Nairobi, Muturi okwedo weche manyicha Ruto onyiso jofwamb weche e kar jot matin ma jatend piny ma Sagana ni Muturi ne oriembe tich kuom rem yuoro e buch 10 migepe. Muturi yango ni Ruto ne oriembe e tich kaluwore kod chung' mare motegno ewi lal kod nek mag rowere makwedo sirikal e mbui e lwet jogo ma ichichgo ni obila. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. E kinde twak makamano chieng' wuok tich jumani, Ruto ne oyango ni buch 10 migepe ne osetwak ewi wach mar lal mag rowere makwedo sirikal, gino ma Muturi wacho ni en miriambo mar odiochieng' nikech mano e gimomiyo ne oweyo dhi e romo mag buch 10 migepe. To date, the president has never acknowledged receipt nor responded to any of my letters, clearly thereby indicating that the matter of abductions and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. Muturi lero ne ondiko ne William Ruto nyadidek mar kwaye mondo kel wach makamano e buch 10 migepe, kata kamano pok oyudo dwoko nyaka sani, ka onyiso William Ruto ni onge gima biro bwoge e kedo ne ratich oganda. If the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. For I will never tire of fighting for the rights of the people of this republic. E komachielo, Muturi onyiso jofwamb weche ni en kod adiera ni William Ruto kod obila mang'weyo maling'ling' NIS
ong'eyo joma osebedo kalal kod rowere makwedo sirikal. All efforts to trace him and get him released from the various security agencies in the country proved futile until when I went to the president himself and he called the Director General of the National Intelligence Service. Then my son was promptly released. It is therefore not rocket science to know that my son and many other young Kenyans were in the custody of that same squad and or the Director of National Intelligence Service with the knowledge of the president. Because how possible would it be that the president calls that director and my son is immediately released? Ne olero ni kada jotend migepe wetene bende nyocha ok mor kode e sirikal kaluwore kod chung' mare motegno ewi wach makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar ODM onyiero jatend Wiper Kalonzo Musyoka mosebedo ka wacho ni ODM kod UDA ni kod chenro mar donjore gi okang' mar walo commissioners manyien mag IEBC. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna olero ni kaka ODM gionge kod teko mar walo jogo mabiro bedo jokanyo mag IEBC. Jotelogo nowuoyo bang' romo mar kuku mar ODM, romo mabende ne otelie gi Raila Odinga kadwaro ni omiya put madhi nyime gi dayo dho jogo madwaro lemogo thuolo makare mar timo tijgi. The party takes strong exception to recent unfounded allegations made by some Azimio La Umoja leaders of alleged interference by ODM in the ongoing process of reconstituting the IEBC. For the record, this process is being conducted in full accordance with the NADCO report. It is also common knowledge that NADCO was chaired by none other than the Honorable Kalonzo Musyoka, the leader of the Wiper Party. Kenyans are fully aware that the inordinate delay in commencing this exercise was due to the failure to resolve the nomination of the Wiper representative to the selection panel. Following the support of ODM, both at the PPLC and in court, including affidavits sworn by our very own Junet Mohammed here, Wiper got its rightful slot, and as we speak, Wiper's nominee to the panel, Koki Muli, has been part of the process from the shortlisting to the ongoing candidate interviews. Riwruok mar jopuonj sekondar Kupet koro dwaro mondo duol mandiko jopuonj TSC owit oko listi mogol kawuono mar jopuonj momed rang'eny mar tich kendo nuoyo chenrono magiwacho ni ne ok otim maber. Kupet lero ni TSC nochiwo thuolo maromre gi counties duto 47 kar tiyo gi chik mawacho ni county mani kod jopuonj mathoth nyaka mi thuolo mang'eny. Kane giloso kod jofwambo, Kupet lero ni TSC oweyo siasa odonjore chenro mar medo jopuonj rang'eny mar tich. Gino gima koro kelo achiedh nade ahinya ne jopuonj mosetiyo kuom thuolo malach to ok nyal med gi rang'eny mar tich kaluwore ni onge jasiasa ma ging'iyogo. TSC ogolo listi mar jopuonj 25,000 mano med rang'eny mar tich. We don't take it for granted. Gima rachnwa ni TSC sama golo nafas mag jok monego bed ni bedo promoted gi. TSC miyo county ka county nafas maromre. To nitiere kuonde ma jopuonj nitie mang'eny moloyo kuonde moko. Kitiyo gi siasa ndiko jopuonj, mano biro miyo bedo ni jopuonj mane o graduate chon, mano tieko somo chon, ne kichok gi ng'eyo ng'ato, gibiro bedo ka githirino dalagi. To manga mane janyuol ochulo ne fees, jonyuol ne nigi geno kuome, embe sani obedo ng'ama ng'ongo, jomoko sani koro indiko kochopo higni 40, nekich onge ng'ama mako lwete kidhi miye tich. Koro weche siasa ma jo siasa oketo ni gidwa ndiko jini, ok wadwar. TSC en independent commission. TSC onego bed ni tiyo tije kaluwore gi sheria mar Kenya. Riwruok moko mar piny owacho marango weche somo elimu bora oywak ne jatend piny Kenya kuom golo weche magikoni ok en adieri e ng'eto mar doho e wilaya manyien mar somo. Bang' ywaruok e doho kuom dweche, doho mar apil nyocha ochiwo thuolo mondo mi piny owacho odhi nyime kod tiyo gi laino e kinde ma irito ng'eto mogik e thuolo mar dweche 3. To kata kamano, jatend piny e twak mare kod jopiny nyocha chal ka gima ne go sigala ranyisi ni laino nyalo biro tiyo e kinde mabiro, gino ma elimu bora ok oyiego.
Court of Appeal kane gichiwo stay orders, ne gichiwo thuolo matin ka giwacho ni giyawo thuolo mondo Higher Education Loans Board o allow nyithindo mondo yaw portal mondo nyithindo madonji first year second year mondo dhi nyime without interruption. Meno ncho kongiso nu ruling ma High Court mawacho nu the new university funding model is unconstitutional. President mondo obed ng'at ma wacho adieri seche te, kato wakwayo jok ma konye timo analysis mag weche kata ma advise mondo miye the correct information. Kech kaluwore gi kaka omedo wuoyo to wacho gik ma ok kaka ne koto wacho. Kata wan bende wabuok to waparo ni te en ang'o modwa ni mondo mi otimre. Wakoni kot nigi kaka giwuoyo kendo kot statement ma kot ogolo ruling no emwagolo ka kendo neno mobedo signed gi kane President Ruto wacho ka onge ye kanyo kata chiel. Jopuonjre ariyo masomo e skund sekondari Malelu mayudore e kaunti ma Kericho yuago rem e kar thieth moro e gwengego bang' ka nyamburko mar obila notuomogi. Jopuonjrego ne nie yo kochimo stesen nyamburko e boma ma Nakuru kama ne gidhi idhe nyamburko machielo machwalogi e miechgi mayudore e boma ma Naivasha ne rusa mar tam mokwongo. Anyuola moro mar achiel kuom jopuonjre manoyudore e masirago noyango ni nyargi to bende oyangi kaka Mercy Kerubo nochwale e ICU bang' ka notimne bero. Komanda mar obila Wakono Washira noyango masirano. Mocha, watoto wanatoka saa ngapi? Akaniambia wako karibu kutoka pato 15 minutes tu saa moja wakatoka. Kufika saa 5 saa 6 leo ikakatanga. Muuliza na leo Fetia wachaongea. Akaniambia sijui, lakini nimeambiwa kuna watoto wamepata accident huko Nakuru. Hebu ni confirm. Madaktari waliposhughulikia Mercy Kerubo walikuwa na internal bleeding kwa tumbo ambaye ilifanya afanywe operation. Ashatolewa theater, ameletwa ICU. Tumemwangalia hajaamuka, but tunashukuru Mungu ashatoka theater na tunaendelea kushukuru apone, haki yake ipatikane, huyo mwenye amefanya hivyo awe kielelezo kwa wengine. Kutoka hii barabara ya KFA, kutoka barabara ya KFA Nyalongi Nakuru Eldoret highway, na ilikuwa on speed, na what I can recall, nili recall to ile gari kivuka the other side of the lane. Put moyiedhi mar tayo chenro mar dayo dho jogo molap dhogi ndong' ni lemo mar commissioners mag duol mar IBC koro med thuolo mar jumbe ariyo kod od bura mamalo mar dhi nyime gi chenro no endo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed owacho ni thuolo makamano biro miyo pudno tayo chenro margi makare. Junet seche matin tok jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed chwale nyim od bura mamalo mondo mi omeda put madayo dho jogo madwaro lemo mag commissioners thuolo matiyo makare. Od bura mamalo oyie kwayo makamano. Chenro no mane odonjo odiechieng' mare mar 4 nochakore okinyi kidayo dho jatatije ma Nuclear Power and Agency Collins Gordon Juma. Kaluwore gi Juma, kido ma josiasa madonjore weche mag IEBC kagitemo mino bad commissioners oken ranyisi makare ne piny Kenya keno nyaka rid chike ne jogo matimo kamano. The only thing I want to add, Prof, is that even in our electoral processes, especially the Election Offences Act, I don't think our penalties are high enough to prevent us from doing the things that we are told to do, and they are not supposed to be done. I think those are some of the areas that should be enhanced, that the penalties are as good as what we see in Korea, what we see in China. Korka kore, Dennis Otieno manigi lony e weche mag telo, kendo mabende nokonye loso chike matayo campaign pachoka. Owacho ni nitie dwaro majiwo geno mar oganda jo Kenya kuom duol mar IEBC. Wirani mana chiel kuom ji 4 ema ogeno kuom duol no. Based on my experience and working with the National Democratic Institute, is the need to build public confidence in the IEBC. That is very critical. Recent surveys have demonstrated that only 1 out of 4 Kenyans trust the IEBC. In my experience, that is the lowest in 20 years.
Edmond Odiwuor Malit ma en jalony e tiyo gi yor lony manyasani mar mbui omako chung'ni ponono Happy Olwar mokawe kaka komishona mar IEBC. Okang' mokwongo matimo lokruok biro bedo rango chike mag jogo manigi ratiro mar donje mbui mar IEBC. Malit omedo ni mbui no nigi nonro moyiedhi kendo en nonro ma imiyo arita mager ma ok owinjore ng'ata odonjie. A server room is supposed to be a highly secure environment where physically you don't just allow people to walk in and out because it protects information that is critical. If I were to be a commissioner at IEBC, I want to review the role-based access protocols around our IT infrastructure, including the server. What is it that if you want as a user, you are going to access, and what information are you supposed to be accessing? Jogo mamoko moda dhogi kawuono gin kaka Edward Ndwiga Kabudhi kod okil Duncan Ojwang. Ojwang gi sani tiyo kaka japuonj weche chike e mbalariany ma Africa Nazarene ka en bende en kod geno mar bede duolno. It takes courage to apply for IBC positions. I'm not suicidal. I love my life. And I still believe that we can demystify what is done in IBC and what it does to Kenyans. So I've applied. I'm really in that if I get this opportunity, we will serve Kenyans boldly. Apuch moyiedhi matayo chenro no kotele kod Nelson Makanda koro med ndalo moko 14 maneno ni chenro no otama kare. Wenge koro menyo ni giko ibiro yier ng'agini mar kawo thuolo mag commissioners mar IEBC. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Maswadi yumro machuku dugu bang daka matinta nenu kuseoro tema Ramogi TV driver ma Paul Onyango kan ralingo asembo anenu maler kenda timo mos ne familia majogo moyudo masira marapaya. Erokamano ahinya Paul. Ramogi TV driver yumore an kodi kenda neni maber ahinya kenda timo mos ne jogo moyudo masira marapaya go en gima let sana. Masara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni pod wan kodi nyakwaro guok. Erokamano ahinya Sara Singa. Moko kuom gine gin jonya kawa watimo musa ahinya ne jogo. Trevo Jaramogi ler kendo aneno habari yo makare. Wantiere ka endi wan gi Odili Gardens Kisumu. Ma endi en John Onyango from Owiti Foundation CBO. Erokamano ahinya. Benta Charles wacho ni winjo maber kan kare Nairobi ka penjo daktari weche moko ma opogore ni kaka matek sani ni samoro okaya mano penjo mane yuro ni Ruth Nyajemo donga mano Benta Charles kuro sani to kuro wani wach mare agichwel wodugo bang daka matin kikidhi mabor ahinya. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duongba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kicho. Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana Ramogi TV. Koro kwa biro to waolo the crude oil. The crude oil is black. Koro that blackness mondo koro duogi stage ma koro ichame, koro filter. The refined oil will be very, very clear. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar.
rwako kendo chenro mar ng'ich welo ni chik mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto mar yawo thuolo kata keto yot e chenro mar chiwo opande ne oganda manie gwenge matong' osechako kete tim ka oganda e kaunti ma Migori ma odak e gwenge ma ogoyo tong' kod piny Tanzania wacho ni sani giyudo yot e yudo opande. Jojuma nigi ler mar wachni. Chenro mar goyo kogna sasa ne jogo modwaro opande mawuok e counties e piny Kenya ma ogoyo tong' kod piny mamoko ma osebedo ka itime piny Kenya ka ochakore higni mar 1990 yando osebedo ka kelo pek ne moko kuom jogo eko madwaro opande. Kata kamano chik mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto obedo ni okete gazet mar piny owacho machungo chenro mar goyo kogno sasa ne jogo madwaro opande mowuok e counties mogoyo tong' kod piny mamoko osekelo gen mathoth ne oganda e kaunti ma Migori to ahinya mago modak e gwengego mabende koro go tong' kod pinyno mar Tanzania kaachiel kod Uganda. Ne watimo ne gwengo mag Kaler kod mamoko e kaunti ma Migori ma ogoyo tong' kod pinyno mar Tanzania marango pone chikni oseketie tim. Kamano sani wagoyo kamano sirikal mar Kenya kotel mag president marwa William Samoei Ruto kuom golonwa chik ni mondo kipande okaw free. Nyongwa bedo gi shirem ka Tanganyika samo ka in gi Tanganyika ka kidhi modhi jonyuol modho nwangi ka mucha kuduogi bedo matek. Koro wagone rais erokamano kichukelo nwa yot masani maber. Moko kuom jo Kenya mokendo e pinyno mar Tanzania maendo bedo kod pek mayudo pande ne wakeinigi sani nitie kod geno. Sani gi nyumo mon ma Tanzania modhuro mnyi Tanzania ko pwago poda ka wan juluote gi jolo kaka koro gi nyombo kono koro gi nita tek mondo mi gikaw kipande sani gi ng'eny. Betting ne gi pek nikech iyudo ka ji income samoro ne piny ng'ato gombo kaw kipande to pesa ungi. Erika Kungo majadak e gwego Makaler wach ni yando setemo manyo pande ne min ode mawuok e pinyno mar Tanzania kuom higni maromo adek. Kata kamano yando osebedo kod pek kabendo wacho ne chik mogol kod piny owacho ni koro okelo geno. Oda nya Tanzania to sebedo kodak kamano maonge opande to chandowa wagombo mondo mi wayud kaka nyalo yudo. Sani koro higa adek motegno kapok obedo gi ID. Kang manyaka nyadhi ka register. Jalup Commissioner mar Sub-County ma Kuria West mabendo goyo tong' kod pinyno mar Tanzania Andrew Mwiti wach ne chik ni mano gol kod piny owacho osekelo yot ne jo Kenya mathoth manido pek e yudo pande. It was tedious, it was time consuming, and it was also subject to manipulation by mostly politicians. Mwiti wane kata mano omenda ma ichulo mar opande ma ogol oko kod piny owacho bende okelo yot ne oganda. Amount of fees that were initially charged, the NPR or those that we call not previously registered were expected previously to pay 300 shillings, but this was also through the presentation directive removed. Jalup County Commissioner wacho ne giseketo kenge maber maneno ne jogo mok jo Kenya okoyudo thuolo mayudo pande pacho kae e tok chik. Every month, all those who have applied for these IDs will go through their list and share also the list with other relevant government agencies who will also assist in ascertaining whether there is anybody who has actually applied but is not a register, is not a Kenyan or does not live within the boundaries of Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol matayo nonro pacho kaendi Kenya National Bureau of Statistics ogolo ripot ewi chal mar ngima e dwe mar adek. Ripot no yango nengo mag mwandu kod chenro mag ohala makelo yuto e dwe mar adek monyiso ni chal mar ngima noidho gi atamalo 3.6. Isaac Okech nigi ler mar wachni. Kaluwore kod nonro mane okawe juma mar 2 nyaka 3 mar dwe ma okalo, duol matayo nonro pacho ka Kenya National Bureau of Statistics wacho ni pek mar ngima ni atamalo 3.6.
Atamalo makama irango kaluwore kod nengo mar ng'iewo mwandu kod chenro mag ohala makelo yuto. Rang'iny mar atamalo 3.6 e dwe mar adek en medruok kod atamalo 0.1 kawuok atamalo 3.5 e dwe mar ariyo. Ka e dwe mar achiel nene atamalo 3.3. E kind dwe mar ariyo kod adek, nengo chiemo kod math ma ok gin mag kong'o ne omedore kod atamalo 0.7. Nengo mar alot, waru kod bando ne omedore kod atamalo 6.2, 4.5 kod atamalo 3.3 kaka giluwore. Bende nengo sukari kod oganda ne olwar kod atamalo 0.7 kod 0.2. Nengo mag udi, pi, stima, gas kod teko mamoko ne omedore kod atamalo 0.2, ma en kaluwore kod medruok e nengo mar gas kod atamalo 0.2. Ka nengo stima mar kilowatt 50 kod kilowatt 200 ne omedore kod atamalo 0.1 kod atamalo 0.9. Magawa kod kuonde yweyo ne oneno medruok nengo kod atamalo 0.4, mae kotenore kod medruok nengo chiemo e otende. Kata obedo ni siling mar Kenya osebedo ka ongirore chi chumbu mar omenda, pek mar ngima en gino ma igeto neno ka bende obiro idho kata dok piny dweche mabiro. Isaac Okech, Ramogi TV. Seneta ma Kisumu Professor Tom Ojienda dwani od bura mar Senate ononane tend chich rech ma Kisumu mong'ere kaka Kisumu Fish Market Complex mokoni nitiere weche moko ma ok oriere iye kanyo. Kano chiwo twak e od bura mar Senate, Ojienda dwaro ni komiti mar ohala onon kaka itayo chenro kwan omenda mane otigo de gero gedo mare ji ma ondiki e tich kod ka bende okonyo jo ohala koso oyo. The Kisumu Fish Market Complex was established with the objective of enhancing fish trade, providing modern storage and processing facilities, and boosting the economic welfare of fishermen and traders within Kisumu County. However, since its operationalization, several concerns have been raised relating to its management, accessibility, and overall effectiveness in achieving its intended goals. In the statement, Madam Speaker, the committee should, 1, state or address the current operational status of the Kisumu Fish Market Complex, including providing details on the number of traders utilizing it, its capacity, the infrastructure and services available, such as cold storage, processing units, sanitation, and security. Swadi yu moro machuok kendo waduogo bang' dakika matin gi weche mag tuke to ka wacho ni kawuono en weche mag kuye mang'eny ka, lakini Trevor maendi Edwin Nochieng kawuok Sondu aneni makare kan Nyakach ka gi baba wa Daniel Otieno. Edwin mos na jo Nyakach, erokamano nyakuom keto Ramogi TV kang'eni wan gi kuyo ni thiwa moko nwawete apaya, watimo mos ahinya kendo wamedo lemo ne jogo manowito ngimagi gi jowa duto ma Nyakach gi Kisumu County. Ombija taya ber maendi Evans Oyuga Wasonga Jasembo amake gi Rosemary Oyuga gi Morris Ajwanga Kuku gi James Oduge Jamuluga game. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi wadhi yweyo moro machuok waduogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Jumuisha na Shabiki.X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki.X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Ok an emasechiko. Beduru giteko, kendo beduru gichir. Kik uluor, kik kweduru, ni maruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru giteko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash.
Odonjone weche mag tuke ni mane en jagoro mongirore migao mar tuke Medusa Peter Tum kawuono nochiwo ayanga migao mar tuke ne jagoro mongirore mono yier gi jatend piny Elijah Mwangi. Nyasi makoro makamano notimore Talanta Plaza noyuore gi jatend migao mar tuke Salim Vuria. Mano wacho ni gibiro temo chiro kit tuke mathoth e pacho ka ndie mar neno ni Kenya oyaw thuolo mag tije kokale tuke ne rowere. Yeah, now that is the CS work makes his way out of the. So for me, I'm walking. Bas mane kama olore chenro mar marangichwela no ka makamu wacho ni Trevor Senator makisumo no wiye ler kaka wakili ro kama na enya waloro kanyo ka ontire ka gi Wilson Ochuka jaka buoch ko bita mano jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi tendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere sandek.